hola ma Hustler Fund kowacho ni weche maliekore ni nitiere jo Kenya mathoth mapok oduoko hola no gin miriambo michwalo mag siasa kolose kar jot ma jatend piny e kinde chenro ma jiwo rowere mantiere gohelni e boma ma Nairobi. Ruto bende kwedo kweth maketo sirikal tesre mabuoge gibede telo kuom tam achiel kowacho ni gionge agenda. Joyce Oduor gi ler mathoth. Okinyi makawuono miche gi miche mag rawere mawuok e wards mopogore opogore e boma ma Nairobi omolo e kar jot mar jatend piny e chenro mar jiwo rawere manigi ohala e boma ma Nairobi. E kinde chenro no, jatend piny William Ruto okwedo dwaro mar duol makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission marucho oko aguch omenda mar hola mar Hustler kowacho ni jo Kenya mathoth nitiere kod aguch bengi mar Hustler kendo aguch omenda no pod yongirore ka jo Kenya mohew 10,000 ka hola kowuok e agulu no pile ka pile kendo duoko. Wananchi milioni 26 wako na akaunti ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Kwa hivyo mimi nataka nawaambie wakome sana. Ruto bende wacho ni nitiere jo Kenya mathoth mamedo nyuolo kungo magi kokale aguch hola mar Hustler gino momiyo oko winjo ruch oko aguch omenda no. Hawa wananchi wadogo hapa kwa Hustler Fund wameweka hazina ile saving ya 5 billion shillings. Mimi nataka niwaulize, kwani 5 billion shillings ni pesa kidogo? Kama mtu amekopa shilingi 100, 200, 500, 1,000, 1,300 na wameweka hazina ya shilingi 5,000, those are very serious Kenyans. E kinde chenro no, jatend piny owuok oko motegno mar kwedo kweth maketo sirikal tesre mabuoge gi wach bedo e telo kuom tam achiel kowacho ni gionge agenda kendo jo Kenya ema biro yiero jatelo magidwaro e yiero mabiro. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. You have no plan. Term ya rais nani ataamua? Sini nyinyi. Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. E chenro mar jiwo rawere manigi ohelni e boma ma Nairobi, jatend piny William Ruto owacho ni chakre dwe manyien rawere 100,000 mawuok e wards duto ma boma ma Nairobi biro yudo omenda maromo 50,000 mar jiwo ohelni mekgi ka omenda no sirikal chwalo kotudore kod bengi ma piny ngima kata World Bank. This month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 1,100 watakaopata 50,000 kila mmoja wao. Jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar jiwo rawere matimo hala ibiro chwal e wards duto ma pachoka mar neno ni ojiw jomatindo duto e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga odhi nyime gi puoyo okang' mane okaw mar tiyo kanyakla gi jatend piny William Ruto e sirikal mar Manyanda. Kanowuoyo e iko mar maneja od bura machon mar Rarieda Bob Jalango, Odinga olero yie mar duond od bura mar ODM